Erokamano, dwaher winjo pachi 2 3 6 0 0 kaka inyalo yudo wach. Ochak ane weche manyien ni jatend piny Kenya William Ruto kod nyawadgi mar piny Uganda Yoweri Museveni osiko kelo thek e kind jodak e chula ma Migingo ma oseyware kuom thuolo mar higni mathoth. Ma endi en thuolo mokwongo ma Museveni owuok ok ayanga kendo ogolo duonde e midhiero ma jolupo kalie e Migingo. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino nigi ler mar wachni. Iro marachar makelo geno nenore kama owuok e gwandruok mar kiewo e kind piny Kenya kod Uganda e wi chula ma Migingo. E twak margi kod jofwamb weche e kar jot maduong' ma jatend piny e buore Nairobi, jotelo ariyogo onyiso mor margi mar tieko gwandruok ma osebedo e kind piny Kenya kod Uganda e wi chula ma Migingo. I must also commend you and the government of Uganda for facilitating greater understanding of the communities around the Little Rock in Migingo and the conversation that we have had on how we should bring greater harmony and greater understanding of the communities there and how we can facilitate the joint sharing of resources. And the MOU that has been signed here on fisheries will also facilitate the use and sharing of the resources in the blue economy in a manner that does not create acrimony but promotes harmony between the peoples of that region. Museveni mane loso kuom thuolo mokwongo nyaka ne gwandruok wuog e kind piny Kenya kod Uganda e wi chula ma Migingo higa mar 2008 ok opando mor mare bang' timo twak kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. And I'm glad now we have settled with my Suba relative. We have signed the document. Where is the Suba man? Aritoka. That little fishing with our Suba people. Asan, at Migingo. Piny Kenya kod Uganda osebedo kod ywaruok e wi chulano maduong' ma romo ekas 0.49 ka moro ka moro wacho ni chula ma Migingo yudore e pinygi. Ywaruok ma kamano oseweyo jolupo ma pacho kae kod midhiero mathoth ka imakogi kod obila mag piny Uganda kinde ka kinde kaachiel kod mayogi gigi mag lupo. Okang' ma kamae biro bang' Ruto singo mar goyo mbaka kod Museveni e wi kelo kwe wach mar Migingo dwe mar auchiel higani e kinde nyasi mar Madaraka Day e kaunti ma Homa Bay. Ruto omedo duonde e chenro mar chwalo gach reru manyasani kata SGR kowuok Naivasha nyaka Kisumu kochomo Malaba. And that we intend, with all programs being in place, to begin that program before the end of this year. I have also briefed His Excellency the President of the commencement of the extension of the dualling of the road from Nairobi to Nakuru to Mau Summit and eventually to Malaba. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Onge mar obila mag Kenya Coast Guard machiwo arita ne jolupo.